Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Chenro matimo bero ne ringre ji 5 mag jok manowito ngimagi e masira ma Kasarani kod Nyayo e kinde neno ringre mosenindo Raila Odinga itimo negi bero kawuono e kar kano ringre ma City. Kar kano ringre no oyango ni negiyudo ringre 5, 3 koa Kasarani to mamoko 2 kowuok Nyayo. Watudre gi jafwambo marwa Cynthia Onyango mondo mi waler mathoth. Cynthia, ka intiere City kanyo, nyalo nyisowa ni to chenro ma kamano nyaka sani osechopo kama nade? Awinji maber ahinya Milton. Abiro ni achiel kachiel kowuok e kar kano ringre ma City bore Nairobi. Kama nyaka gie sani wayudo neno manyiso ni ji 5, ringre mar ji 5 osechop ka kaluwore kod nyonruok manobedo Nyayo kachiel kod nek mane owuok e paw tuke ma Kasarani odiochieng' mane dhi ne ringre mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Kachiel kaluwore kod matin ma wasechoko nyaka gie sani en ni obila wacho ni kuom ji mane osechop ka 5 kuom ringre ma osechop ka, 4 kuom gi kende ema oseyangi kachiel kod wedegi, kendo gie sani ma wawuoye kod ni bero mar ringre mar gi dhi mbele. Bero ma otelne kod jabero mar sirikal mano Dr. Bernard Media ma waloso go kinde mokalo chien kanyo, kendo wacho ni odhi temo kar nyalo mare mar neno ni ringre go duto kar gi 4 ma oseyangi idhi timne gi bero kawuono, kendo anyuola margi mondo mi oyud adiera e wi gima nokelo tho margi. Mana kami nonro matin mar jogo ma osewito ngimagi kendo jogo ma gie sani bero mar ringre mar gi dhi mbele oting'o Vincent Otieno Gutu, mano jal ma jahigni 36 mane owito ngimane e paw tuke ma Kasarani. Vincent nodak Umoja 3 kendo ne en kod nyithinde 3. Gie sani kama walose kod ni wuon gi nitiere kae kachiel kod jaode Ivona Akinyi. Ng'at ma 40 ma bende ni kod dhako kachiel kod nyithindo. Vincent Evans bende ne owito ngimane e pap ma Kasarani odiochieng' mar Tich Ang'wen, kinde mane neno ringre mar Raila Amolo Odinga, e kinde mane obila oyawo mach katemo choro oganda gi chien mondo mi ochiw thuolo makende kendo mondo mi obed makare kendo chiw kue e kinde mane ikruok mar dhi nyime mar neno ringre mar Raila Amolo Odinga. Ng'at mar 3 ma itimo bero sani ma ochak kod ringre mare iluongo ni Josfae G. Daburka ma jahigni 42 ma bende ne owito ngimane e pap ma Kasarani. Kaluwore kod king nyalo ng'eyo kaka oganda wa Islam, ringre ma kama otel kode kaluwore ni ringre ma anyuola margi ochiwo kwayo makende ni mondo migi thuolo chak kode mondo mi ike odiochieng' ma kawuono kaluwore kod kaka kitgi kachiel kod timbegi in. Ng'at mar 5 en Josephine Akengo, miyo ma jahigni 41, achiel kuom miyo mane owito ngimane e pap ma Nyayo Stadium odiochieng' mar 2 kinde mane itimo alam ne ringre mar mosenindo Raila Amolo Odinga mane owito ngimane kaluwore kod nyonruok mane owuok e pap ma kamano bang' kaluwore kod ng'eny mar oganda gi pek manobedo e kinde mar wuok e pap machal kamano e kinde mane osene ringre. Nyaka bla kapok adhi mabor ahinya, an ka machiegni kod nyar Josephine, achiel kuom nyige ma bende ne oyudo ote mar tho mare kachiel kod nyamin-gi. Ka imiye mana thuolo aloso kodgi matin mondo gibe ginyiswa ni to en ang'o mane otimre odiochieng'no, to ne giyudo simo nade kata ne giyudo ote nade mar tho mar min-gi. Ukituelezea tu kwa kifupi, labda utuelezee kulikuwaje hiyo siku ambapo mliweza kupata ujumbe kuwa mama ameaga? Nani aliwapigia simu na mlielewa aje, na baadaye familia ilichukuliaje hali hiyo? Tulipigiwa mara ya kwanza jinsi alivyotoka kwa nyumba. Tulikuwa tunaosha nguo na yeye, akaitwa na jirani, akamwambia waende Nyayo Stadium, akasema ni sawa, juu tulikuwa karibu kumaliza kufua, yeye anaweza enda, aniache nikimaliza kufua. Mimi nikasema ni sawa, hakuna shida. Akatoka na jirani wakaenda. Ilikuwa